Machiegni janeno marwa odiochieng' makawuono kagendo ni riyo maber. Odiochieng' makawuono antie county mar Siaya Alego kamoro ni Boro. Kama bende adwa dhi romo gi japur miluongo ni Julius Okoth ma en wuon smart farm ma bende waluongo ni Avepo smart farm. Odhi nyisowa kit olemo ma kawuono en godo nikech kawuono wadwa wuoyo olemo. To thothne olemo ma kawuono adwa wuoyo en watermelon gi dho Kisungu kata kiero iluongo ni tikiti maji. Ne jogo mohero suoyo to gi dholuo bende waluongo ni afuoto. To gima dwani ng'e kit olemoni en ni olemoni atamalo 92 mare en pi. Manyiso ni kata sama in e safar to wiyi owil gi modho pi inya tiyo gi olemoni. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile an luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima iluwoni temo. Nyinga en Julius Okoth, an japur. Sani wantie Boro, Avepo smart farm Boro. Siaya County, kaendi iluongo na Alego. Erokamano ahinya. Ang'o mane omiyi mijing'o mar donjo e pith mar olemo mar afuoto ni kata watermelon? Olemo mar watermelon en olemo ma ok osebedo korwa kachon. Kendo jowa machon ne pok ong'eye ka giro Ohala. Ne wachako pidhe hik 2013 kane chiche pod tin ahinya Siaya ka. Joma ne chame ne tin. Kaka sani kama osechopeni, koro chiche omedre. Me osejiwo ahinya omiyo ka watiye ka sani watiye e scale maduong'. Kaka moko gito koro nyo watimo trials mag kothe aina 4 mopogore mag melon matimo maber ka. Koro ka kwasewuokie to wang'iyo ni meye makoro ber to wa escalate watime size maduong'. Kamano. Erokamano. Ber mage ma iseneno kuom pith mar watermelon? Watermelon ni kopogore kod gik moko duto mipidho e puodho, en gima nigi pesa maredi. Tiende ni en kosechiek to iting'e tedichiel to iuse. Ok oyot uso ahinya matin sana ng'ama time large scale, lakini ka kuom joma dwa chako tinyalo chako kod matin tiuso matin. Lakini ka isechopo kiwango ma kodi loso siro to inyalo gole kata kanta kata lori tibiro ome. Nitiere tudruok kod jok makawe ma kosechiek e puodho ka to gibira to giting'e to gidhi kode to waketo machielo. Kamano. Afuoto timo maber kuma chal nade kata kor lwasi machal? Afuoto timo maber, ng'eny lope wa Siaya ka afuoto time maber, lakini odwaro lowo ma bende man gi ndhandhu, lowo man kod ladha, man kod manyiwa. Sana kama wantie ni tineno ka en black cotton soil. Owinjire kode kabisa nikech mokwongo dwaro pi mang'eny. Ka oyudo pi, kech pino en karibu atamalo 92 mar en pi. Kosenwang'o pi to yudo lowo bende moting'o nutrients maber. Tapuoto gowok madongo kaka mani farm waka maginyo wase harvest moko. Wagolo nyaka kila 15. Wagolo nyaka kila 10. To me wuok kaluwre kod manyiwa momede e lowo. Otherwise lope ng'enyne koseyudre manyiwa nitie to senwang're ni pi bende nitie to afuoto bo timo maber. To nikech iwuoyo wach pi ma bende afuoto dwaro, manyiso ni odwaro pi mang'eny. Unuwegi ka pi onge kata ka wawach ni koth onge utimo nang'o? E farm waka gima wakwongo manyo en wach pi. Kech onge kaka ditim weche mag pur ka pi weyo kando. Pur motegemea koth en pur ma onge go Ohala nikech ibo yudo nyak mag giki e seche ma kila ng'ato nigo. Koro ne wafwenyo mondo walos water pan. Karwa ka nitie aora mabiyo makalo kae ma en ga aora matem seasonal. Ndalo moro onge, ndalo moro entie. Koro ne wafwenyo ni kaka en no wakunyo ne kamoro maduong' ma pigno kobiro diere ma pi ng'eny to pong'. Pigno romo watiyo kendo higa achiel. Koro kata kada koth lal to pigno wago kod pump to wakelo to waolo e melon. Koro kanye kama wayude pi, ng'enyne bende wayudo pi ka koth ochwe, ingawa je karwa ka to ka koth ng'eny kendo tich bedo matek molo ka koth tin. Erokamano ahinya. To kar ka nafas kata spacing, ere kaka uketo kata ung'eyo ni space aina ni moromore gi afuoto? Afuoto mondo wuog maber waketo mita 1 gi mita 1.5. Magi be luwre kod variety, nitie varieties moko miketo mita gi mita, lakini ng'enyne no watiyo gi mita 1 gi mita 1.5 nikech en gima bang' ndalo to yarre bopong' makata kama koro inyono onge. Koro nyaka iwene thuolo. To ng'enyne bende kwa timo mita gi mita to waketo nafas kendo mar karibu mita 2 e kindi line ka line.
mano konyo e weche mag goyo yath, weche mag olo pi, kata seche mitimo harvesting, nikech ing'e nafuoto kudwa ni seche ma ochako thiewo mogolo maua tidunge iwuothe iye. Koro waweyo wapathi diere kanyo makonyo wayot mar seche mwago yath kata seche midoyo gik kamago. Kamano to en gi kidienje adi to in iwuon ni uyiero nupidh mane ka? Mana kaka lony medre, afuoto kanobiro to ne nitie mwaluongo ni local ma nobiro e chiro ka ma mokwongo ne ngati afuoto moro ma toke rateng' to iye kwar. Mano ema ne most common kabisa melon mane yudre karwa ka. Bas kane wapidhe to ne en gi challenges nikech size ok oyar maduong', mitne bende ne kahinya. Aeto biro koro F1 varieties makoro wan kod sanigi. Kaka makoro wapidho ka sanigi gin technology manyasani. Ma gin gigolo size madongo kendo nwang' ka koro ken round gin giboyo. To ai rangi ne bende en green majan mokiewo. So pogruok mar koro ni kind mae kod mane wapidho chon, asewacho ni maka ne bit ladha gin piny mitne. Mar ariyo size ne kata di mi yang'o kata di ket manyiwa marom nadi, pi bed marom nadi to konyal kalo kilo 3. Mayo wan gi melon kae ma kilo 15, ng'enyne magwa range kilo 10, 12, 15. Mano melon ma kiteri chiro tin gi siling 500 kuom achiel, kopo ni uso ni jachiemo, lakini koro ni jowar nitie kaka watimo. Ere kaka uiko lo land preparation? Seche ma idwa pidho watermelon, en ing'eno kwa kete samro kata nasari kaka jomoko luongo. En gi kodhi madongo, koro kodhi madongo ipidho direct. Sami pidhe direct, kothi gi nitie kaka gima luongo ni dormancy, ma samoro kodhi kipidho to tamre ti. Koro gima watimo ni seche go nitie yath mwabidego ma break dormancy mare. Aye ka koro wakete go i pi kanyo, i lowo kanyo. Koro kwasepidhe to wakete kod manyiwa. Tiende ni en pur mokwongo bilos lowo no maber bed mayom ma ipidhe gi manyiwa. Koro ka bang'e kosechako ma koro dwa chako lawre to koro nyaka idoye doyo mokwongo. Mondo i avoid doyo seche ma koro segolo manyiwa maua bosepedhre. Kech kopedhre no to kidoye tibo nwang'o ka obiro ka gimoner nikech imiye stress. Koro mondo igeng' mano, idoyo chon sama eko chako ka gimo lawre cha, ka itiwere kode nikech bang'e kanyo to koro bodore owuon. Koseumo kanyo to koro onego biya manyalo tuye boye kanyo. Gin ang'o ma itime puodho ka yuto ni obed makare? Mondo yud apuoto ikilo mawuoye kaka 15 kata 10 kadhi mbele, ok en na kete lo gi doyo gi harvest. Nyaka irang no chama ang'o, nyaka irang ni miye gi modwaro bende sa. Mokwongo nitiere manyiwa ma mwapithogo ma koketego to oa piny ka tiende ni osemako lowo maber. To aeto yudo pi maber e seche ma koro dwa chako golo maua. Koyudo pi maber to ai geng'o ne nyaka weche mag kute machame, to igoyo ne nyaka folia en manyiwa mar pi ma koro ochamo goboke. Kiseche moko chopo ga ma chieng' orieny e kiwango ma ok inyal timo top dressing. Ama sama ok tadi tim to nikech pek ma chieng' ng'eny manyiwa no lal e lwasi. Kigoyo folia aeto igoyo pi tinwang'o ka gipichni kendo gi apiny ka gitegno. Yorno in gadiera mag fruits madongo dongo. Kaber watimo kwasepitho, watimo top dressing mokwongo bang' dwe achiel, ai kendo bang' another month kendo watimo top dressing mar ariyo. Mano koro in gadiera ni melon ino dhi wuok size maber. Kendo ka irito makute ko chamogi, tibo nwang'o ka nyaka olemo matindo tindo mawuok bang'i to kanise harvest mokwongo, gibedi nyalo chopo ni kilo 5 kadhi mbele. Ne ng'at ma samoro deher chako pidho olemo mar afuoto no, gin ang'o monego bed nong'iyo kapok ochako? Kapok ichako pidho melon mokwongo nyaka lowo bedie. Nyaka ibed gi lowo. Mar ariyo rang kama pi nitie, kitho keta melon ba. Ang'eyo ka nitie jok ma bende temo motegemea koth, ok rach. To mano nyaka itim timing, ming'e ni pitho sama koth boyudogi. Koro gima dware ni lowo bedie, lowo mamiyo, manyiwa obedie. Kaber, kaka karwa ka waketo kod manyiwa ma dhiang' bende e burno. Koro kaber kimedo gi manyiwa ma dala, to aeto imedo gi maduka tidhi nwang'o results maber kabisa. Koro lowo bedie, pi obedie, yath obedie, ma geng'o kute.
kaachiel gi tuoche nikech ok yot mondo ng'ato ti gini scale maduong' lilo ma ok igo yath kata ma ok igeng'o kute kod tuoche. Kamano. Kodhi ugolo kure? Kothegi to sani nwang're i agrovet sama chiegni kendo onge sani kodhi madidwar sia ka because madteri kama bor. Agrovet sama chiegni katen gi kothegi inyalo na yiero kaluwore gi malopi oyiego kata kaluwore kod mofuko ni chope kata kaluwore kod ma in go kod experience. Koro bedie ma kothe to onge shida nikech gintie giduto. Starting capital kata pesa mani chako godo ohala inyange kange ka in approximate ne pesa dikama? Anto ne kachako maduong'. Achako matin kabisa kama kila ng'ato nyalo chake. Nikech nachako kod packet ma local mar melon mane uso siling 150. To mane wabedo kwa pidho kinde duto wamedo. Koro kanyo hybrid biro koro yudo ka at least wasebedo pesa mwanyalo nyiewogo hybrid nikech ginto bech gin malo. Koro ng'at machako pidho melon ok chun nyaka ichake maduong'. To kama ichake maduong' to nego bed ni iseloso siro kamiteri. Isetudri kod jok mabokawe. To ka ber chaka packet kama 10 gram. Inas go siro. Ka imano chopo machako flower magolo fruit kendo kin gi plot mokamo kendo ichaki kete moro. Koro gidhi mayombre gi dweche 2 kata dwe 1 kende. Yorno sama wang' chako harvest midhi e chiro mokwongo to ibo nwang'o jok ma pod nyokia ma kitero melon. Ka gisefwenyo ni in go tiwacho ni gin koro an kama boga kelonu. To kik bed bang' dwe 1 kendo koro chot ka gidwari to no onge jogo emomiyo jowa mang'eny mama mboga mauso i chichewagi dhiga libamba mondo giyud gigi nikech jowa ok gin consistent. Wasetemo farm ka mondo wabed consistent kendo watemo mondo kinde duto wabed kod melon kata kopono rumo to en minyalo wacho ng'ato ni bang' wik achiel kendo moko ikre. Yorno ok inyalo koso siro kendo ibo yudo ka in gi kamitere gi pile ka pile. Koro ng'ama chako to wach mondo kiko chak mana gi eka 10 kata 5 kata 3 ka onge kamotere. Inyalo chako ga 10 no kiseloso siro kamitere to ber. To ka en 10 no samo chiek ka kori chako ng'wech gi simbe ga ng'ang'o nyalo bagi. Chaka matin mos kaka be ning'e kore. Nitie challenges moko ka bende gi tuoche moko mabe ka king'e mna korgi tinyalo yudo asara maduong' kichako maduong' ka ok ing'eyo ka kibedo kod experience. Mana kamano wachopo giko mar kidieny mokwongo ka bende wadwa ni wakaw rusa mar dakika moko machuok aeto bang'e waduogo kikidhi mabor. Dial *487*3# to get this song. Miluongo ni Manav Shama, wano kwa biye ne mondo eno ka ukara no dhigo. Ere kaka in nyalo wacho kamano? Ha? Chakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor jekoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Ili udakanyo kika fire goody local instrumental wawachoni kete manaka Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Well Santos Glorious Speedy Sagon.
Osebedo kinde malach nyoko Ramogi. Ramogi FM nie boma. Romo pek kendo sepange in style. Geso tarika 6 dwe mar ang'wen higa ni kochakore saa 2 mar okinyi nyaka saa 9 mamidhiambo. Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Ema Jalamo dhi keto stage piny gi ngolo mamoro bang' moro nyaka giko. To kochopo tieno, Ramogi FM kureka makore koda Ramogi Ohangla Rumba Band e nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Ema Jalamo nyaka che. Jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular, only 1,000. VIP, 2,000. Dokopo, niyo yun din baba kada Raila. 5,000. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo ka bende kawuono antie boro kuma bende wawuoye olemo mar afuoto kata watermelon. Julius pod dhi punjo wakonyiso wa kit melon ma en owuon opidho. Ere kaka ng'ato nya fwenyo olemo ni kotegni puodho. Ndadhu inyang'e nade ni melon ni kineno kamae to en melon ma bende otegno kendo mit kabisa. Ginang'o ma miyo afuoto bedo gi ndadhu maber kata mamit kabisa? Gima miyo afuoto bedo gi ndhadhu maber, namba 1 en lwasi, kaka koro karwa ka gi lwasi marwa chieng' ng'eny. Afuoto mopidh kinde chieng' kaka mwatimo irrigation nyaka giwuog mamit nikech mit ne wuok e teko ma chieng', vitamin ma chieng' ketoni. Mar ariyo luwre kod variety mopidhi. Nitie varieties moko ma sukach gi tin. Mago be wasetimo trial e farm waka. Bwasefwenyo nitie moko ma sukach gin piny to moko sukach gin malo. In fact sani joma timo breeding mar afuoto ging'iyo ahinya weche mag sukari mar afuoto no. Koro mano be nyalo miyo moro wuog mamit, moro nyalo miyo moro wuog ma mok mit. Aito bin fertilizer. Wanwang'o ni nitie madini more fertilizer ma responsible makelo ndhandhu no. Kaka potassium. Potassium no ka seche mwatimo second top dressing wang'iyo fertilizer NPK man kod high potassium ratio, mano bende medo ndhandhu mar afuoto. Koro ka osewuok maduong' to nego bed no mit bende, eka koro jomi uso ni bende nyalo duogo. Koro mago wang'iyo ahinya emomiyo karwa kato ng'i wagolo ga melon mamit. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo afuoto man gi ndhandhu maber kata mamit motegno? Seche midwa lieo ka melon chiek to kiwinjo ma aito gogma mai podi ma pod ndalo ne podi ma pod tin gwani komedo to chopo kilo moro 15 ma podi ka kilo 7 kapenji puodho kae madit kabisa osegolo ni kg adi? Wasegolo kilo 15 mai wacho ni kilo 7 ma podi ma 7 ma podi dongo kamano. Return on investment chalo nade? En ohala ma kiketo pesa ni tingeni bro duogo koso? Ng'enyne gik mipuro gi te nego ohala. Gimipuro ngo ohala, gimamiyo handwa dok piny en asa moro ka wabedo kod ng'eyo maka konego watime maber. Nikech kaka melon ni kidhi nyiewo kodhi gi 150, mano wuoyi local. Ka dhi nyiewo hybrid en chakre gi 850, mano kilogram 10. Ka iketo gram 10 no tinyiewo gi mbolea. Ka idhi uso melon achiel siling 500, to melon go wuok ni kata mna nikech tiel achiel ma melon from experience wagolo gi 5 samo up to 7 dho adek modong chien gi to bed madonga ahinya. Koro mano kigo kwano ibonwang'o ni tiel achiel kende nyalo mi siling mohinga 1,000. Komi mohinga 1,000 to in gi kothe go mohingo 800 kata 1,000. Dongi kigo gino tinwang'o ka ise cover nyaka pes jomotiyo, i cover nyaka pes yath, i chulri ni wuon bapo di dong kod gimoro. Koro gik ma kawanono bwa yudo gik geng'o tuoche manyalo miyo wadhi asara yore mag melon matop, melon makethre moko chopi siro ko wapunguza to melon go hala mokyot. Kendo kinyalo yudo chiche ma ng'ato mabire farm to chwe ting'e tedichiel. Tafu aparo nonge kendo giman go hala kamelo. To korka chudo wach ni customer biro mong'iepo iri kata ini wuoni ka mwandu tero negi gichuli nang'o? Ng'eny joma sani tiyogo gin mama mboga
ma moko nie chiro Gunja, moko nie chiro Boro, moko nie chiro Nyakicha Bondo. Ng'eny gi en mana tero, kwasetero negi to winjo mana kasim ywak nikech tinde piny odhi digital. Koro kwasemi gi pay bill number to gichuda chudi pay bill marwa ma Equity ma 247247 to pesa donja donji Equity. Mak mana nitie moko bende bire farm gate. Mago to samo jo chiemo ng'ato ngwelo, samo ng'ato ngo oche obiro limi mago to bire farm to gichudo cash. Koro mage yore ma wachudogo. To nikech iwacho sani ni bank mar Equity en bank ma bende jopur konyore godo kata en bank mar jopur. Inyalo nyisowa ka bende ndalo mani chako tiyo kodgi kata kinde misebedo kodgi. In kaka japur bende ne un gi ndalo ma un gi training sessions? Safar na gi jo Equity to chakre ka Equity donjo Siaya. Kane ya yawo account mokwongo ne pod aonge gi account moro amora bank moro amora. Ya yawo account gi Equity. Apani ne hikalo fario gaberio. Hikalo fario gaboro. Bas kane wachako matin tin to bedo ka kora ka Ohala matin tin to watiyo go kano chopo kama koro tich mapur ni dwaro pesa mang'eny. Ga koro weche mana wacho ni kaka ne wakunyo pi. Kunyo pi no nokawo wa mohingo Sh400,000 kech en kama duong' osebedo kokonyowa koro higni kochakre 2013 nyaka gisani. Koro mago kuon ma koro ne chuno nyaka wanwang' hola mondo tim mano. Mar ariyo seche ne watimo drip setting kod set of pipes mag irrigation. Mano pesa ma yot mondo iyud kamoro kibiro kata kwa ng'ato kata hol ng'ato. Nochuno mondo bank odonje mondo konywa mondo waset line mag drip irrigation ma koro konyowa gi yot mar chopo pigni e part mar farm. Farm ni kaminene ni en eka mohinga boro. Kendo watiye kuonde moko pod iwe yweyo emomiyo nan ka kuonde moko bunge to kuonde moko watiye. Koro sani onge wach magolo pipe water source nyaka kama odhiye. Pipes oringe bwolo ka ichwoyo mana tap kama plot midwa mondo iolie pi to iolo pi. Asenwang'o training kod Equity mang'eny. Asenwang'o training mang'eny e weche mag pur, e weche mag hola, nikech ing'eni gima osekonya ahinya mane opuonjre en kaka nyalo kan records mag weche mag puodho. Joma ng'eny ok ong'eyo ga ni puodho ni bende gono kwano buket ni gik miluongo trial balance akiang'o. Bing'e ni tig pesa di tadi minwang'o tadi molal. Koro nyaka ne wang'i mago osekonyowa e balancing kata yudo kaka wachulo jotich e farm ka nikech ke wan gi jotich mohinga 18. To mondo chulgi dwe ka dwe ok en pesa matin. To nyaka make sure be ni uso yath bende nyiewo itim gik mopogore. Koro puonj mwasenwang'o e weche mag record keeping, puonj mwasenwang'o e weche mag lony mag pidho gigi osekonyowa omiyo farm ni nyaka gisani pod wadhi nyime kendo pod wamedo ndiko ji. To bende utimo value addition karukai? Karwa ka ok watim value addition kaluwore ni waonge kod mashinde kata gik mwanyalo timo go to watimo gima waluongo ni grading kata sorting. Kech ng'eny customer wa wauso ni kaluwore kod quality ma gidwaro. Wan gi ji ma gibodwaro melon matindo kaluwore kod siro ma giteri. To nitie joma dwaro melon madongo dongo. Koro mano grading watimo ka to wang'iyo ni moko gidhi chiro makama, moko gidhi chiro makama. Otherwise value addition koka melon to ok wasetimo mano, ingawaje anyalo wacho ni ka wan ga gi field days to wabedo ga hotel makoro cham mnolemo moa farm. Koro ing'en mano kendo en value maduong' kech bonwang' ka melon achiel ka koro watong'i to ogolo mok tin 1,000. Koro mane labda value addition mwatimo. To nikech wawuoye midhiero kata challenges kopogore gi tuoche gin challenges mage kendo ma iwuon sekali chakre pidho melon nachako gi challenge mar chiro. Kane wachako ne bit tek matin kaka wacho ne joma chamo melon tin. Kendo melon ok en olemo ma ng'ato gola pese ta ichwe nyiewo chiro to chako chamo kaka niang', kaka mawembe, rabolo gini. En mondo nyiewe to en mar ji mang'eny miteri dala to udhi chamo. Koro inwang'o ni ng'ato kan gi pesa matin to bore mi rabolo, bore mi mawembe, gik moko gi. Melon ne chalo ka mar jomonyalo. Gisani to melon en a household food. Ibon wango kata kudhi, kata mani liel, kata nyombo, kamara mao ilo chokre melon ni nyangi, orembesha mesa. Koro demand ne malo sani molochon. Kinde chane use bit tek sani to use koro yot. Gima duonga e nyama chando ka en kudni moro ka mwaluongo ni melon fly.
Mae kende mosekelo chandruok ni jopur mang'eny mag melon, kata wabe wasekali matek e lwet kudni. Nikech obiro to chwoyo melon sama pod tindo, kae kochako mong'ino cha to chwoyo, kosechuoyo to melon no koro top. Koro to wasefwenyo yore mopogre opogre mag deal kode. Kinde machon ne wategemea yien mag spray. Wanwang'o ni yien mag spray ohingo nikech ibogo yath to en oboduogo bang'e. Koro sani watimo gimiluongo ni integrated pest control system. Watiyo gi yore mopogre opogre. Watiyo gi biological, to watiyo gi mechanical, to watiyo nyaka kod chemical. Kendo watiyo gi yien mag kwiri, to eka wan kod trap bende ma ikete puodho to make. Sani konyo wasegologi, lakini neno gi ikete puodho to ywayo pino no. To kobiro to donjo kanyo to tho. Ng'eny ne oywayo mathuondi, kosenego mathuondi to mamon ta kodong' to koro bonyuolo tong' mok fertile. Aeto generation gi norumo kamano. Sana jok mapidho melon kuonde mapera ni machiegni, mawembe ni machiegni, en challenge maduong' kabisa. Karwa kato ber nikech onge olembe mamoko around, koro control e bit bedo nwa mayot ahinya. To mane challenge maduong' ahinya kod melon en weche mag koro chiro no, to ai weche mag kute. Ai sani koro melon ben gi tuoche moko. Kaka wan gi tuo miluongo ni downy mildew, tuo mar blight, tuo mar rust, mago mako melon. Koro ka japuro oneno bogo yath chon, ginyalo spread matiek yuto ni lal nono. Omiyo ka ema wacho ni sama ng'ato chako tijni, nyaka ogo kwano boikre. Kik idhi wach mar timo kata eka mang'eny ka ok igo budget, birango ni gini dhi dwaro pesa di mondo mitiek. Kamano. Erokamano ahinya. Wach mogik ne jal ma samoro nigi gombo mar pidho melon. Jal man gi gombo mar pidho melon, kamoro amora ma idibedi e Siaya County en gadier melon botimo maber. Giminyalo manyo en wach ma pi koseyudre, to igo ne pi morome to botimo maber. Yikri gi weche mag ng'eyo, lony. Ang'e ka extension officers sani tin, lakini wan kod kata mna duke mag agrovet man kod technicians. Ma kidhi adhi anyiewo yath ni miya yath, kidhi adhi anyiewo kodhi ni miya kodhi. Ipenji, ai gi jopur ma bende osebedi tijni ka wan kama. Watudre, te wachi ni akidwa timo gini, tim magi ma. Kata wan ni mine na lori, wadhikawo time wa, walimo farmers, nyocha eka wadhi Loitoktok, aoro farm manager wa, odhi Loitoktok, odhi ng'iya ne kaka joka tiyo kocha. Wadhi kuonde mopogre opogre, wik manyien wadhi Bungoma, nitie exhibition kuro. Kuon gi kwa kos ma kwadhiye, nikech rieko isumo. Koro ng'ata madwa tich mapur, sum rieko, wek nena Sara, donji puonj kata yudo buge misomo, kata tudri gi jolony mondo miyo mi riekni mag timo gigi, ye ka duogni maber. Ka ng'ato dhi adhian koro oseyudo pesa ne no dwa donjo go i pur, to mane kama ji wuok ga ka wacho ni pur onge ohala. Anta nyalo wacho ni pur nego ohala, pur mar afuoto nego ohala. Namba na en 0722 976 171 0722 976 171. Erokamano. Kamano janeno marwa wadhi kwatieko chenro modiochieng' ma kawuono. Kaka wuono ne wawuoye kit olemo mar watermelon, kata kihero afuoto gi dhowa, kihero bende tikiti maji ne jogo ma bende ohero Kiswahili mambashani uyuda. To gima dwa ni ng'e kuom afuoto kata melon en ni atamalo 92 mar melon ma bende ating'o ni en pi. To sama ng'ato chamo olemo mar watermelon ni, nyiso ni in iwuon ka in japur ma bende itimo ohala. Kanitiyo gi wach ni 5,000, gini nyaduoko ni duoko mar 5,000 nyago gi kwan mar times 10. Mani nyanyisa ni pesa di ma ini wuon nyaketo fuko. To mar adek bende gima daher ni ng'eyo kuom watermelon ni en ni otimo maber kuma piny liete. Melon, kidwa melon man gi ndhadhu mamit tipidhe mana kuma nigi liet mang'eny. Gimoro kendo ma daher nyisi kuom watermelon en ni ber ma ng'ato yudo kochamo melon en ang'o? Olemo mar melon nigi vitamins ma bende ber e dend dhano, en gi fibers, to en gi zinc, magnesium ma bende ber ka konyo dhano kumoro amora. Kae waya gi afuoto mineno ni ok dang' awuoye gi mokabilo. Koro ikech ane mane puodho
anyisu no omit. Afuoto machamo ni omit kendo en gi ndhadhu, en gi sukari mamit kabisa. To in japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wabro pango safar, wabro biro wan wawegi mabi, ok wadhi oro ng'ata, wadhi biro kendwa. To ne jogo mabende ohero tiyo gi mbui, inyalo tiyo gi account mara mar Facebook, Twitter, Instagram, ma en Lorino Mondi ma nigi Alori nyaka Black e bathe kanyo. Ka iruotho yie wachako rom juma manyien, luonga ni Alori nyaka Black. Wadhi mbele.